mantiere sani. Kamano, akeda tani giparo market kod mano koso ma opogore e wiye kanyo. Ayie ga bongo to seche moko ba pogra kode mathin to. Jok mogero hotel mayudo tije mag sirkal. Gin weg sirkal. Gin shareholder. Jo sirkal emo ya hotel oko. Ina gotendi no kibi yudo ohala no. Koro mano be gima nyaka wang'e mang'iyo go mayie go gabongo ni there is a structural problem. Wego hotel manyaka tere ohala gi gin jo sirkal. Emomiyo implementing policy ni dhi bedo matek nikech jok mano ogero tende gi ma itiye e sirkal mondo jo sirkal odhi otime buchegi be dhi go koko. To an gima ng'eyo mabongo wacho maber ni ka welo olimo kamoro to jopiny yuto. Ang'iyo ni sama bura oter Kisumu mar sirkal, wuon hotel kende ok bi yuto. Kaka Kisumu ang' ji nodhi lwang'ni. Ma nyaka siling moro bende jok man lwang'ni go ang' noyude. Mano is the effect. Kamano odare utere kan. Koro sana jine donga ji okay. Donga. Koro sama meeting ma sirkal ni in a place. To the net effect moro dong ne the economy. Talk ni a few people emiwenegi this privilege. Kaka sani kero the Nyanza. Mwarwako kabisa. Uchumi no dhi yudo pesa kabisa nikech jomuwuotho kode nyaka ang' ng'iewe oduma korio, nyaka ang' ong'iew rech mondo bige ode. Mano is the beneficial effect to the society on those conferences other than jomabayo. But jomubiro wuothgi owinjo ketnegi chik ni iya wuoth, iya e training. Miwa report gima training ni onyiso ma konyo wa organization ni. Me follow me ngino bedo implemented. Cleophas, gima anyalo duoko daktari. Any growth